Achiel en ng'anyo manyo jod buro ng'anyo orucha nikech pesa mar CDF pok ochul. Mar ariyo en wach mar ni ji tin ga od bura, miyo bura ok dhi nyime nikech quorum midwaro mondo ji obedgo ok chopi. Kwa chako gi mar CDF, higani mwadhigo ni nyaka nyo kadh bajet, pesa mar CDF pok obiro. Miyo sani ka jo buro dhi dala, to sano osechopo kama nyithindo bende koro buro dhi skul. Gima lich ahinya madhi chendo ema en wach bursary. Nikech nyocha one wasechako nyiso nyithindo chon ni mondo ondik barupe kakelo kwayo. Nikech ne wan gi ng'eyo ni kachop sani onego bed ni pesa mar CDF osebiro kendo par bursary oseket tenge. Nikech bursary no en gima duong' ahinya e pesa mar CDF. Nikech king'iyo kwan mar CDF mogol onego kuom 25 ewi 100, kit 25 ewi 100 kod 35 ewi 100 manikete CDF. So ong'eny, miyo okonyo nyithindo mathoth. Nyithindo nyalo yude, jomoloyo joma dhi e secondary school, nyithindo modhi e form 1 obet e od bura ka od bura. Ng'ato nyalo keto nitie moko mimiyo scholarship minya miye mosomgo kokadho maber nyaka utieki kaka